Koro kwetho jodong Luo e gwenge mag Rachuonyo koro wuok oko mar jiwo oganda Luo mondo obede achiel mar siro telo mar moluor Raila Odinga. Jodong Luo ma bende loso e gwengego mag Kabondo odiochieng' ma kawuono kod Lolwe TV wacho ni koro Raila Odinga e thuond Luo kendo koro dhoudi te nigi thuondgi emomiyo koro Raila Odinga gigo mowacho kata paro mogolo onego bed ni koro iketo e tim kendo koro mi luor e yo makare. Kotelne kanyo kod ogayi mar Kodumo to kod Kodumo mane iluongo ni Obura Vincent Phoebe Owit ma jakeno kaachiel kod jotend Luo mamoko e gwengego ne gitiyo kod thuolo ma kamano bende koro e puoyo welo mar Mikai Martha Karua kaka jalup moluor Raila Odinga e dhi yiero mabiro. To kopogore gi mano gipuoyo moluor Raila Odinga kuom yande koro ne loso to kod jochung' mar gavana ma Homa Bay Gladys Wanga to kod Joseph Yugi Magwanga mondo mine giwinjre mar dhi laro komno kanyachiel. Giwacho ni mano en achiel moganda jo Homa Bay to kod jo Kenya duto te bende onego kopi. Mondo wakel tele odwa. Gikech o Raila nosetimo tim maber. Osedwaro Mikai e chuny piny. Emobedo jalupne. Nikech dala ok go maonge dhako. Akwayo ng'uono. Akwayo jo Kasipul Kabondo gi Rachuonyo te gi Homa Bay County ni waluw thuon achiel mane osewacho mondo waluw. Gi lweny mosegoyo korka wach mar kelo Kenya bed kama kare. Gimosebedo mapek ahinya ma pod jopiny yuago kendo miyo jopiny bedo gi paro matungni en weche ma corruption. To waseng'eyo gima Martha Karua osebedo ka gore gi Raila Odinga gore weche ma corruption. Masani ok osemiyo oganda mar Kenya obed noyie kata trust jowetegi. To wang'eyo ni loch makoro Martha Karua to gi Raila Odinga dhi bede en loch madhi konyo tieko weche ma corruption. Ni kare wan mine wan bende wanyalo bedo recognized kaka ji wamor ahinya gi gima jatendwa ma en Raila otimo. Ka wan mine bende nyalo gwelowa mondo wabed bute wamor. Mokwongo wamor gi gima nyocha timonwa Homa Bay ka konyalo ketonwa wanga mondo wan bende wabedie kwaluo telo mitnwa. Konyalo ketonwa jalupne nobed mama anawuone lo mine ma Homa Bay kata ma Kasipul amor kendo bernwa kabisa. Koro anyalo wacho ni mine ma Homa Bay te koyie to lumine wetegi. To joma dongo bende jodongo kik uwe mine wariwre uru mondo wanyuak ber ma jaduong' otimonwa ni mondo bednwa gima ber. Kodhi kor deputy president akwayo mine te Kasipul Homa Bay Kenya mangima waluru gima jaduong' osetimo to nying Nyasaye ma mondo yud duong' kendo wapaki gima otimore ni amor. Elo mine awacho ni wamor. Akwayo ni yawa kata chon ruadhu emupako gima jaduong' Raila nchotimo kata dipo ni jomoko ne nitie kamoro mano nitie ng'ikruok to wala mirima wawe mirima wadogi chien mondo watim gima jaduong' Raila dwaro mondo bednwa president mar pinyni wani. Erokamano.